Jo Nairobi, jo Nairobi otamo wang' ji omera. Ni jo Nairobi ochopo dala. Iwinjo ka sani ng'eni ya kende kidwa kunyo jo Nairobi miwinjo ka chunyo jok ma onyalo kata dok Nairobi gino kata kawuono miwinjo komanyo fare bwana manze mimi natafuta tu Ferrari nirudi. To penje dhako kama we. Ni kidwa winjo kama ja Nairobi koro nyalo wacho ni e wach Nyasaye kende. En kama koro kipeni bwana to kare pok ikepo Disemba ikelonwa wendo moswa. Winjo konyomore wach Nyasaye tir ng'wech. Vitu ni mambo ya God manze, Nyasaye mapango gimora mora. Ajana re ya. Nigin ko penji gimon kuma nitie to ni Nyasaye ong'eyo mago mpango. Inyalo yal ni nyaka wach Abraham, mipenji to kwani Abraham noko kendo kosa Abraham to nobudho mana kopok onyuol. Ni dhano chukore gi manyo pesa, dwa aya mtokni tero familia dala umus jo dala. To ja Nairobi moro to manyo pesa dwa aya godo wendo moro giluongo ni msi. Odhi omak godo grawe gweng'o mos godo ji ang'ane ne wendo. Miwinjo ni simeji nodok Nairobi 2 days ago we ja Nairobi kende dala. Kare contract room. Jo Nairobi, ujo ma powerful gi ng'enyo to mano be kawacho ni nariamba mana bariambo. Wuok na ka dhina tich kapok ji ochako lwerore koda. Ji gi lwerruok gi ji.